kata ukao ng'at mamiyo moro urwako mar mondo mi ulok ngimane gi okenge gi eki kata gik mutimo gi gino okenge mage ma ukao mar neno ni utimo background check maber mar neno ni samoro ng'ani adier odi serve gima kama. Erokamano, ka itimo chenro e kor gweng' titiyo gi jogweng' ubet mayot kabisa ng'eyo jomitiyogo. Wantiere gi kaka wan projects wabedo structured cluster gi they are clustered. Kuri buedo ka villages abiriyo obedo merged together. Ng'ama tiye village no en jakor gweng' kanyo. So when we are samo kao ng'ato kwa kete chenro nitiere kaka watiyo gi jokor gweng' kanyo. Kasto wan gi committee ma waloso. Committee ni waluongo ni Village Development Committee kata VDC. Committee ni en ji 15 mana ma jokor gweng' ka. Koro ging'eyo jogi te ma samoro kaka nyayudo ka nitiere biased wabedo ga biased. Kasto nikech en clustered omiyo opportunity ji te yudo. Koro jogi jokone gi yudo kaka wan kama Sengre West gi kama Sengre East. Koro jo kama Sengre East yudo marom gi jo kama Sengre West. To nikech jo kama Sengre matiyo ka onge jogi onge kaka ginyalo kelo jok moko ningo bi. But kwa setimo selection maler we subject list kendo ne chief ma chako ng'iyo ka be nitie kaka ng'ato ket ka moko ningo bed ka. Kwa hivyo utiyo machiegni nyaka gi chief, yes, local government. Ibiro ka chief wacho ni ang'ane to nuketo ka but aparo ni ok oningo bed ni en ka ng'ane nyalo bet maber maloyo so nyaka